piyo kodi koro olokoro ala omiyo ganda wanyaka bed mariek erokamano ahinya nitie singo mopogore opogore manochiw Dr.Agnes Salome Awuor kotenore kod bero ngima jo Kenya waneno ka singo manochiw mar bero aslas nyaka sani asla go ema koro sani bende nitiere oko ka ywak mantie nengo ngima idho osuru mabende koro nitiere paro mar chik finance bill 2023 ni tiende nango inine yo machalo nade singo mag choko osuru paro makamano bende aka yudo kuom Daktari Duncan Ojwang mano be studio kawuono Cleophas erokamano ahinya adwa wacho studio kani I'm not a propagandist ang'iyo kaka social economic mar jopur adhiye and adwa kwero doyo wedika kawuono ni not everything kikiwache ni siasa mbaya maisha mbaya jogi mwawacho joluo ok gin Nyanza kende joluo are everywhere and an jaluo an Nairobi an okapuro Siaya I'll go to the supermarket and eat kaka bet kamae and an educationist tomorrow ki nyithindo ok nyal bire school they can't afford the school fees it's going high so if I look at education today education of the malu university education is not going to be for the poor it's going to be for the rich who can afford koro gima kwayo gineneka kwa wuoyo wach mar joma gima jopiny ng'iyo en sirikal mano wacho ni wabotimo nukama okay devolution county mar Siaya no kochung embele jimo wacho ni wabopunguza ni mogo bech mogo county mar Migori no ko wacho kamano Anyang' Nyong'o professor no ko chung mo wacho kama koro wabeduru jo adiera gima jopiny wacho ni yawa serikal ema nyalo wuoyo gi jo company gi duto gavana wango ok nyal dhi Brookside mondo kon jo Brookside ni punguza urubei ntie trade minister who sits down and say the jogi own wanyalo timo kama mondo jopiny obedi gi yueyo matin ntie health minister manyalo wuoyo mawacho gitimore kama we have the treasury and all Kenyans are paying taxes. Pay taxes. Everybody is paying taxes. And when you pay taxes, you expect services. And services is a right of every Kenyan. So, let's look at the social economic life of